rameny mondo wang'e to gin ang'o gini moponde mudho mar pinywa mondo wayange ni to gin ang'o gini mabende nyalo loko ngimawa manyalo konyo ngimawa e keto ngimawa kama dwaro. Odhiambo ma kawuono an gi mor ahinya, mor mar bedo gi achiel kuom jogo ma oketo e rameny kendo e wang' oganda jo Kenya gi piny mangima gigo manobedo e higni mokalo chien. En jalo ma oketo ayanga andika mar buk mar wuongi kendo jalo manobedo e siasa mar piny Kenya kar kae higni ma okalo. To kopogore gi mano, en jalony e weche mag pur bende. Mano jal mane ondiko bugni ma wawuoye wiye godhiambo ma kawuono. Odhiambo ma kawuono nyakwara Mogi waneyo wawuotho. Yorni dwane onyuolnwa gima maduong' Kaliech. Awuoye buk nyakwara Mogi miluongo ni The Path to Kaliech. Path to Kaliech nyakwara Mogi biro ni sani twak marwa mar rameny piny kendo an ka kod wuod luo ma bende wuod sakwa mongirore ahinya wan kod odhiambo ma kawuono machiegni ahinya wuod luo. Kaw thuolo mar fulori ne nyakwara Mogi. Erokamano ahinya George. Nyinga Robert Omamo. An wuod Kaliech ma ne ondiko bugni ma ne babawa to Nyasaye no kawe higni 12 mokalo. Lakini buk natiyo ma neno ni buk owuok. Koro buk nagolo dweche 2 mokalo. Yes. To en gi puonj mang'eny ma aparo ni nyalo konyo oganda luo gi sani. Erokamano. Machiegni ahinya Robert RAMOGI TV kendo ageno ni wadhi twak kod yo makare. Kawuono wan gi wach mar nono lek mane Kaliech ni godo. Ka wang'iyo jal miluongo ni William Odongo Mamo ma bende ong'ere gi nying mar Kaliech. Kamano. En nying ma kiluongo e gwenge mag South Nyanza ong'ere, kiluongo e gwenge mag Central Nyanza kinde ong'ere, kiluongo e gwenge mag Kenya ong'ere nikech chia mare mar weche mag telo kod kaka noneno gik moko. Ibugni iluongo ni The Path to Kaliech. Ma ofulo nang'o The Path to Kaliech? Koro buk lose wi kaka jaduong' no yudo nyinge ma Kaliech no. Mokwongo nikech nen ng'ama nigi paro madongo dongo. To nodwaro ni oganda mondo obed gi paro madongo giwe paro ka apuoyo to ji opar Kaliech. Koro kana rango kaka daluong book ne ber nang'iyo ni ber kaluonge ni The Path to Kaliech mondo ji obed ng'eyo yo ma ng'ato di chop go timo gik moko madongo dongo. Koro jaduong' no pimo nwa e book nikech bugni nondike chakre higa ma 1988 to nondike kuom higni 20. Koro noweyo manuscript ma pok norumo to koro nikech manuscript nogajre Yes. Nochuno ni abed piny mondo achan weche mondo wuog ka book. Koro wach mar Kaliech ni da wach ni en sigana ma ka ji owinjo nyalo konyogi mbele koni. Koro nentie sigana mar jaduong' gi yowuote 2 no oro gi mondo gidhi dwar gimanyne le ma onyalo chamo. Koro wuoyi mokwongo nowuok piyo to ringo to manyo mana apuoyo to noyudo apuoyo machiegni monego. To wuoyi mar 2 to nowuok oko to dhi manyo liech. To risasi ma wuon gi nomiye nen mana achiel. Koro bang' manyo liech kuom seche mathoth no temo ni mondo ogol liech gi bunde to risasi ok nogoyo liech. Mar liech no lal. To kanodok ir wuon gi nopimo ni wuon gi nodwaro ni mondo omanyne liech mondo wuon gi obed gi ring'o mang'eny manyalo konye kuom ndalo mathoth. Wuon gi nomor gi wachno ni wuode manodhi manyo liech kata ka ok nonego bedo ni nen gi paro madongo nomiye gweth maduong' to notemo ni mondo ng'is ji ni nyaka ji kidwaro dondruok maduong' nyaka ine ni ka ine weche pur. Nyaka ine ni ipuro Kaliech, ipuro kuma duong'. Ka en riembo gik ma nyalo ketho kodhi, iriembo gi Kaliech mondo iyud profits madongo.
mano e kuma nying ma Kaliech ni nowuok nikech jaduong' no miyo ji sigana ni kanen agricultural officer South Nyanza higa mar 1963 koro kamora mora manodhi nomiyo ji sigana no ema koro mogik negi miye nying ma Kaliech ni en ga sigana ma ji okong'eyo nikech ji wega ni nying mar Kaliech nomiye nikech nongaba duong' lakini nen mana nikech nopuonjo ji wach pur rango gik moko madongo kamano. E bugni mar The Path to Kaliech itiere okenge ma oketi kaka ji nyalo ng'iyo piny sani. Oganda mathoth ahinya to tieng' ma samoro masani ng'iyo piny madwaro gik moko mapiyo piyo. Jaduong' e wuoth mare kochako konyuole modongo ma osomo ma bende odhi omanyo tiegruok e higni mag 55 gini kucha en jal mano osedhi nyaka tiegruok omanyo tiegruok e pinje maoko machalo kaka India gini. Nyiso ni en jal mano ng'eyo ni kata mana somo ka isomo to bed ni somo Kaliech. Itimo gimoro Kaliech, itimo gima duong' manyalo miyo ibed gi ng'eyo malach. Ne oganda ma samoro gie sani Robert ka wang'iyo buk mar The Path to Kaliech wuoth nikech e piny ma wantiere sani ng'ata gombo mondo mi oyud gima duong' bang'e. Kata nyathi monyuol sani janyuolne ni kod geno ni chieng' moro kodongo puonje to biro bedo ng'at maduong' bang'e, obiro bedo Kaliech bang'e ka watiyo gi nyingno. Koro ojende masani kata tieng' masani wanyalo wacho ni ang'o gini mowinjo bet ni gikete okenge moloyo geno gik mabiro mayot kaluwore kod buk mar The Path to Kaliech. Anyalo wacho ni bugni nigi puonj mang'eny ma joma tindo moloyo onego kaw puonjgi nikech jaduong' no wacho kaka nochako chakre kano tin kaka no chandre mondo yud somo to chandruok no to kaka no overcome obstacles nek somo gi mano en gima jok masani ber kosomo nikech ji mang'eny temoga mondo giyud gik moko mayot to en nongiso ji ni nyaka iti matek mana tich matek ema bro teri mbele eka di mbele mi dong mi tim gik moko Kaliech kamano. Ei buk mar The Path to Kaliech nitiere gik ma bende owuokie. Robert wanyalo ng'iyo ni jaduong' opak ahinya e kinde ma pod odongo yot ene sikund sekondar kati kuma sekondar kowacho ni thuol nokayo opak ahinya joma nigi yedhe mag thiedho kwiri mar thuol. Ng'at machalo ka nyunje ni opak ahinya kowacho ni en ng'at mane okonye kendo noyie ni adieri kare nitiere yedhe moko mag nyaluo manyalo thiedho. Kata kamano king'iyo gik machalo kaka gik mane joluo kete geno kuomgi gik machalo bilo, gik machalo kaka jo mabende wacho ni ajuoke, gik machalo kamano wacho ni moko to ok nong'eyo. Jaloth koth moro kata jaywa koth miluongo ni jagimb koth ne wuok e gwenge mag Vihiga. Oluongo nyinge kowacho ni ne en jal ma ok ng'e kaka gini ne timore ni ka jaduong' ni odonjo to kowuok to koth nyaka chwe ok nong'eyo mano gima pod ne chande nyaka tho mare. Kata kamano nitiere gik moko mowacho ni ok owinjo bed ni joluo kete geno gi ahinya gik machalo kaka gik mag juogi juok manyalo wacho ni nawi ajuoke gi gik machal kamage jobilo gi gin gik mane ji ogeno e kinde mokalo. Sani to samoro dipo ka gidok piny kata kamano pod nitie jomogeno kuomgi. Ji mang'eny pod ogeno mago to jaduong' notemo ahinya mondo puonj ji ni owe geno gik ma onge dwa wach ni onge kata korgi gi sani nikech ndalo machon ji pok nosomo to ndalogo joluo nenga gi beliefs mang'eny ma ne dwa wach ni nyalo duoko wachien gi sani to en bang' somo ne kanotieko secondary by secondary noyudo ka noseweyo geno gik juogi to otemo ni mondo oganda luo obed gi paro mabeyo manyalo weyo gik juogi gi gik ajuoga. Yes kamano. Ochiwo ranyisi ka jabilo moro ne nitiere tugo mane dhi nyime kind jo Uyoma gi jo Sakwa. Owacho ni tim koro luongo jabilo saro ji gi wembe keto bure tiend jatugo ka jatugo en notamore. Kata kamano en ema nogwe mipira modhi malo maka duogo mobar mama mipira bare ma tugo rumo mana gi kanyo kane giselogo achiel kuom nono. Kamano. Okay,
wang'iyane Kaliech wacho ni nitiere gik ma samoro oganda pok ong'eyo ahinya e thurwa. E seche mane imanyo jogemb koth, e seche mane imanyo jokoro mondo kor chal mar kech mane timore e gwenge ma Kaluo, alwora mar Lake Victoria, kowuok Migori okwano mochoko dhi gogo tong' mar Busia kocha yo Budalangi. Nowacho ni koth makacha en koth mowinjo bed ni fwenyo malong'o ni en koth aina mane. Kaluwore ni ne en jalony e weche mag purgi. Ne ong'iso oganda ni owinjo bed ni ng'eyo kit kaka inyalo tim pur ka. Nyaka gie sani wach ni pod chando oganda jo Kenya higni buora mokalo. Wach ni pod chando oganda joluo higni buora mokalo. Kapod ok wang'eyo ni kit koth machweno ahinya. Gichwe machal nade nikech wach nitiere e higni 5. Inyalo yudo ka nitiere higni 2 kende mag koth. Higa mokwongo nyalo bedo mar koth, mar ariyo bedo maonge koth, mar adek bedo manigi koth, mar ang'wen gi mar abich bende nyalo bedo maonge koth. Gigi machal kamano nikech koth mawuok alwora mar nam mar Victoria miluongo ni convectional rainfall en mano ma samoro biro madongo to obudho ahinya. Wanyalo wacho ang'o e bugni endi ka ng'ato oyude onyalo puonjo oganda ang'o ahinya e weche mag kit purgi. Gima duong' ma jaduong' temo wacho ni ji onego lok pachgi olok paro kuom geno mana koth. Nikech wan gi nam to ji nyalo timo irrigation. Nikech notemo mondo opuonj ji ni kaka ji ok ong'eyo kaka koth pattern mar koth lokrega, especially kuonde man gi gima noluongo ni rain shadow on the leeward side. Koro mano osechando joluo chakre chon ma ji pidho cham to cham tho nikech koth ok ochwe to ndalo ma koth bro chwe be ok ong'ere. Koro notemo ni mondo ji ochak tiyo gi modern technology like irrigation to kendo mondo ji opidh cham ma gin resistant to drought. Mano gima duong' aparo ni wanyalo yudo kuom puonjno. Nikech shida ma wan go oganda lwen ni wang'iyo ga koth ahinya to koth seche moko nyalo ga lal kata higni 2 kamano. Jaduong' nochak nyinga achiel kuom wadgi wuonene ma bende nonindo. E bugno ndiko kaka ne ose wuongi kanyakla kod wadgi wuongi machielo ni ne nitie kaka ne ogaji weche mag thuondegi. Wacho ni ndalo chon ne nitie kaka thuondi ne ng'eny ahinya e gwenge mag Sakwa kata gwenge mamoko ma kaluwore kod bunge. Wawere gi mano. Nitiere wach ma weche mag siasa nikech en jal manodonje siasa. Kendo e wach mar thuol ni nowuoyo ahinya kata mana e od bura kowacho ni ng'iyane malong'o ni to ere kaka inyalo ket yore mayot mondo mi kik gik machalo kaka le mag bunge ko wanyalo ng'iye gi sani lwenye kind le mag bungu kod dhano. Ma samoro yudo ka le mag bunge monjo dhano kendo gihinyogi kata dhano bende nyalo dhi kuonde ma le mag bunge nitiere kendo giyware kamano. Wang'iyane gi sani bende neno ka andika gi nyalo puonjo jogo ma bende tie sekta mar rito le mag bunge e keto winjruok e kind dhano gi oganda. Anyalo wacho ni en gima nyalo konyo ahinya mondo wawachni kata Ministry of Environment mondo ne gima ginyalo timo mondo gikonyo oganda owe bedo gi dwawachni fight kind le gi dhano. Nikech mano en gima osetimre higni mang'eny to lebe nigi hakine to ingeni dhano paroga ni ene man gi haki, lebe nigi haki. Koro kaka nolose ewi chandruok ma ji nigo kind le gi dhano, aparo ni en gima nyalo konyo mondo ministry one kaka ginyalo timo more conservation of lego. Ka thuondi kaka inyalo makgi maketgi e snake parks nikech ging'eny to gin gik ma nwayudo to gibro bedo kanyo nyaka chieng' kamano. Robert, wadonj kore weche mag siasa. Mana kaka nawacho ni kopogore gi tero achiel kuom twak e od bura kotende kaka inyalo ket kwe kind joka le gi joka dhano. E bugni bende jaduong' omamo Kaliech oloso kawacho ni nitiere samoro pogruok moko mane nyalo bedo kinde siasa mana kaka thuolo ni kata ndalo ni bende gik ma kamagi nyalo neno. Jaduong' omamo ne jal machiegni ahinya gi tend loch Kenyatta moduogo donje tend loch Moi bang' ka piny Kenya oyudo uhuru mare.
ma ne omiyo oganda moko nene kaka jalo mane samoro bedo oinga kata ne temo thuo Jaramogi Oginga Odinga kod telo mar loch mane nitiere kinde no. Kopogore gi mano bende nene kaka jalo mane tiyo godo gi telo mar samoro nopogore paro gi Jaramogi e thiro dongruok mane dhi kaluo. E bugni endi wacha ng'o e wachni? Mokwongo gima ji mang'eny ok ong'eyo en ni Jaramogi gi omamo ne gin jok ma osiepe. Jaramogi ne ng'ama no ng'ere gi omamo ka omamo ne e school Maseno. Ma in fact mano ne nitie Old Boys Association meeting ema Jaramogi no fwenyo odongo mamo ka ne tugo tuke moko e school. Mano wacho mana gi dholuo ni tuke momoro gi ahinya gin tuke mar nyathi miluongo ni Odongo, rite uru maber. Koro mbele koni bang school Jaramogi no manyo ne scholarship mar dhi somo India. Jaramogi momanyo ne omamo scholarship mar dhi somo India. Jaramogi ema no manyo ne scholarship. Yes. Mar dhi India. Ma kano dhi India, Jaramogi no dhi kata lime sama ne India. Mane gin jok ma ne machiegni. Buk be ogolo kaka ma no tiyo e agriculture kaka Jaramogi ne ng'ama pod noloso go mang'eny. To gima dwa wach ni gima nobiro e kind gi en ni higa mar 1969 yes. Jaramogi no kete detention gi Kenyatta. To no yudo ka omamo nen Egerton University. To higa no be Tom Mboya notho. To Tom Mboya otho ka no temoga yudo ni omamo tich e piny ma oko. Nikech omamo neneno ni nosetimo mang'eny e Egerton, koro no manyo kaka do med konyo piny. Koro kaka Jaramogi nene detention, yes. Tom Mboya be notho, omamo no neno ni nitie vacuum of leadership e kind joluo. Koro ema no donje siasa. To kaka no donje siasa, Kenyatta no neno ni en ng'ama qualified mo omiye obedo minister mar natural resources. Koro mane ma koro dwa wach ni shida ne gi Jaramogi no chakre kanyo nikech Jaramogi gi Kenyatta ok ne winjre. To koro Kenyatta omiye tich. Koro Kenyatta omiye tich nikech en ng'ama qualified. To chal ni Kenyatta be ne temo neno kaka do kwewi jobondo nikech gitene gi ya bondo. Koro mane madwa wach ni e chakruok margi mak mana ni ne gin gi style mopogre mar leadership Jaramogi gi omamo. Jaramogi ne ng'ama dwa wach ni ne timo leadership, national leadership in terms of development. To omamo kano bedo MP mabondo to en notemo mondo otim gik moko mane i bondo. Koro ng'eni ma nitie pogruok maduong' kuomgi. Koro bang' mano dwa wach ni bedo ni Kenyatta ok no yie ni Jaramogi chung kendo. Koro ji nochako mana wacho ni en ma nikech omamo. To ok do wach ni ne adier nikech omamo gi Jaramogi to gin jok mano wa mabor. To gin jok mano herre. Okay. Wakawa ni gino nikech kori nyisa ni thuolo marwa madhi karumo. Wakawa ni gima notimore e ndalo no higa mar 69 wakila ni kawuono. Nitiere oganda luo ma bende samoro neno kani machiegni koda piny owacho masani kata piny owacho ma joluo osebede ahinya. Kineno kaka jok mandho ke wanyalo nyiso oganda wa ang'o ma uwinjo bed no puonjore kaluwore koda gima notimore ma bende ndike buk mar The Path to Kaliech ni higa mar 69 gi gima timore sani higa 2022. Gima nyalo wacho en ni joluo gi sani onego wang'i maber kaka dwati gi sirikal nikech ji nyalo bedo gi pogruok mar paro. To pogruok mar paro ok manisha ni ji nigi shida gi dwa wach ni gisani gi jatend joluo ma en Raila Amolo Odinga. En mana pogruok mar paro. To seche moko pogruok mar paro no ok nyalo konyo jomoko neno kaka ginyalo tiyo gi sirikal. To kapani onego wane marach nikech seche moko pogruok no okomiyo ni ji ok winjre. Yes. Mak mana ni gipogre paro. Alright. Kamano. Alright. Wach mane mogik minyalo nyiso nyikwa Ramogi ahinya kotenre koda buk mar The Path to Kaliech. Wang'e ane kama samoro nyalo yude mana ka watieko nikech nyisa ni thuolo marwa koro rumo. Bugni yes. Yudre bookshops mang'eny countrywide. Onyalo yudre textbook center,
oyudre Prestige Bookshop ma en town, oyudre be Nuria Books ma en online to ginyalo deliver, oyudre be Bookstop ma en Yaya Center. Koro akwayo mana ji mondo one ka ginyalo somo nikech en gi puonj mang'eny manyalo konyo Kenya. Kaw itang'ne go ya jopiny kako chalo mondo gine ane aberne mondo ging'e ni mano e book ma wawuoye wi iluongo ni The Path to Kaliech. King'iyo kanyo ndik ni The Outside Story of William Odongo Mamo. En book nyakwaramogi an maselidhe ng'ama osebilo chiemo kata bed mane obile jikon en monyalo nyisi ni mit mar chiemo ni chalo nade. An masebile nyakwaramogi mathoth Robert nyalo nyisi in bende to mang'eny ahinya ene mesa inyalo ng'wenye in bende mondo ichame to king'wenye ng'e ni ng'wenye Kaliech. Robert Pachiegdi. Erokamano. Kendo gibende ginyalo yuda e email ma en bobomamo254@gmail.com ka gin gi penjo moro amora about the book. Thank you very much. Nyasaye mondo mi ogwedhi. Ang'eyo ni pod wabiro wuoyo mang'eny ahinya. Bugni iye duong' kendo en Kaliech. Joma timo gik moko tim Kaliech nyakwaramogi. Ote maduong' ma wayudo kawuono kokalo e twak marwa mar Rameny Piny ni gimoro amora michako bed gi lek maduong' ne en miluongo ni Kaliech. Gimoro amora kitimo bed ni ing'eno nyalo kelo ni gima ber to mana kitiyo matek kod riekni mamalo. Erokamano kuom keto RAMOGI TV e Rameny Piny odhiambo ma kawuono. Nyinga en George Batielo ya mosirowa kachiel koda wendo marwa Robert kata Bob Omamo. Nyasaye mondo mi obed kodi bed godhiambo makare. Waromo kendo bang'e riti masani.